en county chief makawuono ni wendo na en director mar inspector de Kisumu City jatelo nero mar kanjo e boma kar kaeri kachiel koda gi wards goeko ma omulo town migosi Johannes Omondi live telo mokwongo nyaka nene kawuono ni eko chopo kar kaeri mano miyo godi mbaka nyaka chano kawo kom ni rang'o mosetimo odwa tere kar kanya kachiel kod midhiero mosebedo katimore nying kanjo nokethore odiochieng' achiel kende ka eko donjo ofis mano kado koda gitulo gi eko mano bedo gwenge kuma kondele ang'o mosetimo nyaka sani nyingi ber koso ok ber molo chutho nyaka obed jogi eko maka ber to wacho ni ber to karach bende wawacho gi chir ma onge luoro nyinga en Haron Otieno machiegni e Rameny County e Lodwar TV nikech gini en marwa jatenda idhi nade jaduong'? Harun adhi maber. Adhi maber kabisa. To karawe nyinga malong'o ne jopiny. Nyinga en na maskini eri kar kaeri jaduong'. Erokamano. Ka jogo ne kar obedo rito covid. Mano kendo nyaka wachiegni. Erokamano. Nyinga en Omondi Johannes. Yes. An jatich mar piny owacho ma Kisumu County Government ma Kisumu ka. To atiyo e migawo mar askeche kata County Inspectorate. Yes. Bade ma boma maduong' ma Kisumu ka kata City of Kisumu. Yes. Kaka ogai mar askeche duto mag county matiye boma ni. Ane rang'eny mar Chief Inspector. Ma jogi kuma gin jokanyo e chuny boma kaeri gin jogi kuma nitiere e toki jaduong'. Gintie toka. Ma en thuolo misega kuom thuolo mar nade? Abedo ka makoro mogik ni adonjo tarik 3 dwe mokalo. An hardly 1 month. Mano dwe mar 11. Dwe 11. Ndalo 30 mokalo chien. So far, Kizungu penjo ni so far chal nade jaduong'? So far so good. Yes. Nikech askeche mag county oseriwa lwedo maber e yor tich. Yes. Maonge ng'ikruok moro amora. Ma en nikech wan duto kaka iluongo ni kancho, wan kaka bad obila mar sirikal mamalo. Koro ing'eni kata ka lokruok moro timore, inyalo mi ng'ato transfer dhi kama chielo, kaka in our case. Yes. To askeche ka are put, gin gitiyo atiya nyime. Koro giseriwa lwedo maber kabisa kendo watiyo maber maonge ng'ikruok. Kata kawuono kiwuok midhi kamoro machielo, askeche ka pod gidong' adong'a kacha chande, gin gitiyo gi ng'at modonjo ofis no ero. Mane wach. Gin gitiyo gi ng'at modonjo kanyo, kendo gidhigo nyime, gimiyo support, mana kaka gisemiyo support. Donjo ofis kawuono ne eto kinyne, to tulo moro timore gwenge kuma kondele, to wacho ni jokanjo magi karibu 2 to none kabisa, mano chido nying mar kanjo. En adieri ni jogi none kacha koso? Ok anyal wacho ni ne gin joga, ni joga none. Nikech onge ng'ata ng'ata manene oor mar inspectorate mondo dhi oti tijjo. Nikech kacha ne security mar national government. Kanyo county inspectorate onge. Maka ng'ato none kanyo to ne en kanyo kaka an individual. Odhiki en. Makanyo nying county government inspectorate onge. Okela penjo moro migosi Omondi. An kachiel kod in, wantiere ofisi gi kuma wang'e ahinya, kuom ranyisi. Kawuono anyalo dhi town mar Kisumu kaeri, taketo nyamburko na kamoro kata ng'at moro chwanya, tachako duoko marach. Picha ma ji neno, ineno Haron Wood John ma jafwambo. Samoro dhano ok ne Haron Otieno ma en kaka wuod wegi moro mobiro kacha chande. Seche magi minyalo wach ni ng'ato koro ng'i kaka kanjo to ng'ato mondo ong'i kaka kien, kaka onyango kata wino moro. Sirikal mar county ni kod chike. Yes. To chike gi eki dwaro ni jopiny olugi. Mano keto inspectorate e migawo mang'iyo gigo. Koro seche magi ng'iyo gigo en enforcement. Mangeche ni nitiere chik moro mar county government ma inspectorate officer dhi ng'iyo. Koro iore officially dhi ng'i gini. Yes. To kochopo kama donjo kamoro ma ok odhi ng'iyo chik mar county government. Kanye ma koro ibiro kawe ni Haron. Ting'eni kiwuok kaka Nam Lolwe. Midhi timo gimoro ni Nam Lolwe ori kendo idhi lendo. Mano kore kanyo ite lande marach. Nying Nam Lolwe dhi kethore. Seche mioro jogi eki mondo mi gidhi gitim gimoro kamoro to poka orawo gi uniform moka to go ng'ato timo mano onego bedni seyo kanjo kodhi tich. To seche modhi ma en wuotho kiendo timo gimoro kaka matimre kendele chando kik mondo mise kanjo. Kanyo kik wamise kanjo. Okay. Nikech an gadieri ni sama ng'ato dhi timo gimoro ka en gi uniform, nitiere gimiluongo ni dhandi, dignity. Yes. Mar organization mo ori kaka inspectorate. Yes. Oko ori ni mondo dhi njawo jopiny. Wan kaka inspectorate watiyo gi jopiny e yo mamuol kabisa. Kendo wadwaro ni kapo nono ni nitiere gima chike mag county ma Kisumu
to wakuongo wangiso jopiny ni ok dwar ni mondo watim kama, tidwaro ni mondo watim e yo machalo kama. Adhi loso kodi jaduong' e wach ni ere kaka utiyo kachiel koda gi suora Nairobi manyien masano osebetre. In kapok abiro kar Kanyero, nyaka ni bed ofis nyaka sani gini notimore. Be niluongo jogi eki kata ni oyo na uonge tich ndiyo, lakini un jokanjo na biuru mondo go kodu mbaka. Be notimore? An awuon aseluongo jotich matiyo e city ma Kisumu ka, inspectorate, county inspectorate city. Ba wuoyo kodgi ba advise kaka onego bed ni gitiyo. Tadwaro ng'isi maonge luoro ni ji ariyo adek achiel miwacho ni oyudre kondelego ok gin gin jo inspectorate mok tiye city ka, gitiye sub county mamoko. Gin joge kuma onge kweth mari mar city. Mar city. Okay, bende nyalo bedo gi ng'eyo ni samoro noluongegi gi jotendgi ma samoro ne gipenjo mane giduoko penjo moro koso yonge gi ng'eyo no. An gadieri e county inspectorate one called head. Ma director maduong' moriwo the whole county. Ochung' ne sub counties abiriyo, including the city. An gadieri noluongogi kendo nowuoyo kodgi bong'isogi gima onego bed ni timore. Nyaka ni bedo ofis jaduong', ang'o misetimo minyalo wacho ni oyo nyaka chop sani eri to magi ma nasetimo ofis kuom thuolo madwe achiel makalo chien jaduong'. Lai michino mari mar Rameny County migosi Johannes Obondi en director mar inspectorate e kanjo gieko manitiere e chuny town kae. In fact, albende korobaga ungisa ni nitiere ng'ato moro maduong' motelo ne kanjo te e county nyaka e dier town ka kara city to kod jatelo moro niri gipogoro kutere kar kanye biro mi tholi chieng' moro achiel jaduong' mondo mi go mbaka kar Kanyero machiegni chino mari mar Rameny County e Lolwe TV. Aweyo sama penji goro ni to ang'o misetimo nyaka jop sani 1 month down the line ng'ama neni ang'o miseketo lweti jaduong'? An awuon nitiere gik masetimo. Nayudo ka ok idwaro ni mondo mtokni owe tiyo gi yo mogingo Odinga Street, idwaro ni mondo githie parking moko mopogore. Hawkers no oseduogo e street kamiluongo ni Oginga Odinga Triangle. Oginga Odinga Triangle en Oginga Odinga Street, Kakamega Highway, ineno ndara moluoro Jomo Kenyatta Sports Ground. Mane Oginga Odinga Triangle kawadhi nyaka Gang'awa. Nochiw notice dwe mar ariyo ni mondo kik ji us ohala sana e Kabros. To niyudo ka jowa moko nitie machako duogo e Kabros kendo gipedho mana gikgi. Asekawo jukumu bende wawuoyo kod city manager migosi Abalawanga. Bo chako ochiwo notice mar reminder dwe mar 11 ka. Bwa chako distribute ne jopiny. Kwa ng'isogi ni notice manogol dwe mar ariyo cha pod stand. Ka oselos Kabro kuonde go los ne kuonde miwuothe, pikipiki ok ringe, non motorized, kanyo ok tim ohala moro amora. Owegi ne jopiny mondo wuoth thuolo. Nikech ka ji wuotho ma ng'ato uso gimoro ka, jowa moko maricho ma bende jomecho, iyudo ka poso gik moko kata kuom ji, kata kuom mine. Notice no city manager osegolo, bosepoge, kendo ase-enforce maber kabisa. Sani kata kiwuotho nyim Ketias ka, niyudo ka johala go e touch. Sani gisedok chien kabisa. Ema dwa penji gimoro kairi ni seche miwacho ni ise-enforce maber nieri itime nade nikech tiere gima osebedo Kisumu kairi mar tiyo kod ang'enge ma samoro tek mathoth dhi. Ang'eyo ni seche moko wacho gik moko to japiny ok ketie tim. Ugolo japiny ka to kinyi yude Kanyero, ikwero japiny ma to kinyi yude Kanyero. Mano wanyalo seyo jopiny. But ubeno segaseu e tiyo kod ang'enge ahinya. Ni enforce nade? Niloso kodgi itimo nang'o jaduong'? Amor gi jo Kisumu. Sana mauso kuonde miwinjo wacho. Adhi irgi kenda wuoyo kodgi. Wasedhi nyaka gi city manager kanyo wuoyo kodgi bwakwero ni jokama dhi usuru kuonde monego bed ni use. Wasiemnegi kuonde monego gibedie. To moko nitie magin tama mabedo kama to gima mora kodgi ni ka giyudo kata kwaswadho waketo kata mtoka kochung' to giwuok kuondego. Gima kwayogi ni gimiwa tich mayot. Gibewa ne koro okwadwa notiyo ga ng'enge magi jowa. To sama ng'enge wuok edo ka ng'ato nyalo ringo bilawre bigore piny. Okwadwar mano. Wadwa ne kwasebiro ba wuoyo kodgi kaka gisebedo ka giwinjowa to gidhi gius kuonde ma giuse. Giwe pusore kendo ka giduogo kuonde ma chik mar Kisumu ok dwar ni mondo gibede. Bende iseloso gi jogi jaduong' manyiso gi noyo. Style mari okidwar ang'enge. Idwaro mondo bilos kod jopiny nikech nidhi miloso kodgi Abalawanga bende biro miloso kodgi jaduong'. Asengiso joga. Kata sani kineno nyayudo ka ng'ato timo makosa kata jaus ohand chumbu dhi tiyudo kidhi tiwuoyo kode tikwere to wuok to dhi. To koro kokwere diriyo didek nyalo chuni mondo imake mondo mi itere e doho mondo doho ng'ise ni gimotimono to koro rach. Asengisogi ni kwer ng'ato kik make mokwongo.
ikwere sani, ichak ikwere mar ariyo, to koro mar adek to thuolo nitie mondo imake. Mar adek thuolo nitiere mar mondo imake. Tera penjo moro. Mbele mari kigoyo torch, idwa tero City Inspectorate kanye. Midhiero mane ma in godo? Gima samoro no kaka timo office ni erito no ka samoro ikwayo jopiny mano ber mondo gibede koda ka gi lokruok. Free vehicle day. En ang'o? Jomoko winjo ni oyo, ok wabibiro to ok wabichulo parking, jomoko wacho ni oyo, ok wabiro yudo geche dir town, kachiel kod moko mathoth. Molo chutho, in iwuon bende, jomoko penjo ni oyo, ok ging'e sigandi jaduong', ne chako kar kaje, koso mae mane biro kod ne chako leo mari mokwongo. Mak manere jaduong' bang' nyere machuok en telo mari, man chenro mari mar Rabeni County, e Lolwe TV, nikech gini en maro. Tielo mokwongo nyaka en pok nobiro komnieri, migosi Johannes Omondi, Director, City Inspectorate, Kisumu. Tielo mar ariyo chenro mari mar Rabeni County wena en Director mar City Inspectorate migosi Johannes Omondi. Wago kode mbaka gige koma timore Kisumu County nyaka wamigi thuolo kaka kanjo mondo migin bende giwach pachgi to nikech samoro nitiere miyuak negi adieri sama gitimo ber bende nyaka wach molo chutho kama japiny ema bende time marache bende nyaka wach ni oyo karka dwaro lokruok makende. Aweyo ka penji jaduong' ni kigoyo torch mbele idwa tero City Inspectorate kanye. Mokwongo jaduong' Aron, ano kan wendo Kisumu. Yes. Kisumu City ka kata the county government nyaka obi anachako tiye ka gini pod en municipal, the defunct council. Ano ndika Kisumu ka municipal 1994. 1994. Yes. To 1994 no anasebedo mana migao mar security mar the county. By then by municipal. Mago nitie kaka nitie. But now I'm quite of vast experience issues matter security. So poka change department more. In my life anasebedo ga security. Mar kanjonieri. Yeah, mar kanjoni. 1994. Ni chako kaka nga? Anondika kaka mana constable, askari mana mathin, omiya promotion nekech tija maler. Kaka jok maringo gi mtoka gieki. Kaka jok maringo ka. Omiya promotion abedo koblo. Kasebedo koblo. To ema abidonje abedo chief inspector. Joma nyalo paro nitie jomung'e anasebedo bodyguard mokwongo mar town clerk Ong'ele, office town clerk ati 8 years, awilo town clerk Sabich. Then aduoga abiro office mayor, kaka bodyguard mar mayors. Atiyo gi Shakel, atiyo gi Madam Priska Uma. Finally atiyo gi Mayor Samu Kelo. Then abedo matut kabisa. E bus park atiyo 2 years as in charge of security mar municipal. 2 years. Ango mi pandori yeki jedwa? Biwruok e telo, okibiwri e kom. Komi bedo, ting'eyo kaka askari. Anasebedo bila, by the way. Kisumu ka atiyo police reservist. Mana maber kabisa. Kura ng'eyo sheria. Formo bila? Yes. Police reservist Kisumu ka.
To municipal board train na maber. No, odhi mos jadwong sagara ni koro meta ahinya. Ere kaka niwuok e obila jadwong? Nitiere ndalo moko police reservist no nitiere Kenya ka. Yes. To nitie ndalo moko mane nogibedo disbanded, particularly joma nitie e taonde. Mano to sirikal maduong' ema nong'eyo. Kanye kama na awuok e migawo mar obila. To pod no nitie ng'eni nyak mondo ibed police reservist nyaka be nitiere kama itiye. That is why you are a police reservist. Yes. Kore miyo mana obila maduong' kucha backup. Yes. If there is need kagidwaro more manpower. Koro ne resign. Ok resign. It was a disbandment. No kethe. Daluma Ali neno commissioner. Police ma Kenya police ni. Police, yes. Police, Kenya police reservist. Mani nyaka gi force number. Ngamo di training Kiganjo. Kiganjo to kadhi training. Mabedo mna trained regional, provincial level. Yes. How to handle firearm. Ma nyaka gi police number. Yes. My goodness. 14778. 14778. Yeah. A number never service. Never service. That is true. Ki wuok kanjo ko wono podi nyalo dok. Sani where I serve the county government. Yore maka kaka deni ba. Karo kainga gik mang'eny kuomi. We sama na penj jadwong to ibidwa tero city inspector kanyo jadwong. Mokwongo ang'eyo ni askeche mag government mar county inspectorate gin disciplined. Yes. To daher mondo gibed disciplined moingo kaka gin. Kama gichope. Yes. Ang'eyo ni sirikal ma Kisumu ni kod mpango mar tero gi more trainings. Nikech training and power. Koki train ng'ato kaka askari, tiyudo ka samoro chwanyore. Yes. So trainings nitie, ma sirikal ma Kisumu, bro temore nade bro tero gie. And sani pod wapuonjogi wamiyogi training in-house. Yes. Kaka gi relate kod jopiny. PR margi. Gi jopiny. Yes. Jogi gin jowa. Iyudo ka ok wadak e line. Wange kod inspectorate line. So what we handle them kod a lot of care. Nikech watiyo kod gi papka to kendo wadok one estate. Ng'ato kelo penjo moro ake kod ang'adi e future gik miratimo itiyo kod teko sang'adi. Gik madwaro timo en neno inspectorate ma disciplined. Yes. And sani kod director mar county Mr. Kabong John. Ineno ka nitiere uniform mopogore. Moko nitie ma white, brown, pink, nitie ma blue to gi brown pink. Yes. The gazetted uniform mar county inspectorate en ma blue, brown pink no. Yes. Dwaher ni mondo kendo mano gima director Kabong nigo de mpango and the county government as well. Mondo uniform mar county inspectorate obed achiel. Yes. Because one called county inspectorate e Kisumu county. Kore yudo ka igolo gi kato gibiro transferred e sub counties gi Nyakach, Muhoroni, Seme. They must have one uniform. Onge ni uniform moro nitie ma en mar chon na mar municipal. Jakanjo chwanya Nyakach kata kosona. Onego bena go ni simo kusagoche nenga. Nitiere in charge mar inspectorate Nyakach kuro. Emi chako go. And now an gonna ekobro dhir Kabong. An gonna simo a city. A city ka gino timo about 3 sub counties. Yes. Kisumu Central, the all of it. Yes. Kisumu East, the all of it. Kisumu West, part of it. Kisumu East ni my goodness. Ang'eyo ni nitiere kuonde moko ma usekoso ne ji kabisa ma ng'ato neno godo kanyo no picha mopogore. Ang'eyo maber usetimo maber ma ng'ato neno picha moro mopogore. Ube nitiere kuma neno wagodo kaka jopiny to koni oyo karka to wakoso no godo challenges gino. Gima nitiere sama askari otuomore kata gi japiny to koro human right kanyo human right. To sama japiny nitie jopiny mose kata chuo askari gi pala ogo kata gi kidi. Yes. Mano normal. Daher ni kanyo wawuoge ng'ato close. Ni yudo ndalo moko ka ne incident moro timore Naivas. Mama moro liere mtoka. Onge askari mano make. Ok no yuaye. King'iyo picha maber kata jopiny maloko kod mama no wacho maber ni mama cha no liero kose kaw gige okete mtoka idhigo to ramo no bodhi gi mtoka. Lao no dhi gi mtoka. Yes. Manitiere askari moro mano mako lwete. Yes. No konye kabisa. Madino we mako lwete to dino ridhore mang'eny kabisa. En oliero ni nyaka odhi adhiya kod ang'owa kod gige go kuma gige go dhi.
Akwayo ne jopiny mondo terre mos. Sana sana mane momiyo wa engage gi e wuoyo. Kik ubed ka, kik itim kama. To gikawa kaka nyithindgi. Nikech wan bende, wan chuo mine, wan nyithi mine, wan wuone ji. Gi treat wa bende kod respect. Wabe wa respect gi. To nyalo chuno mondo mi ukaw guteri gi doho. Wasitere nitie mafiu mwasitere doho. Yes. Ngoch tama. Iwuoyo kod wadu kawuono, kik itim ka. Kik itim moro ne, to duwo chako duwo time. Ibedo gi no option. En odiochieng' ma mtokni onge city, en odiochieng' ma jo mtokni ok chul parking fee, en ang'o? Gino ok timre Kisumu kende. Yes. En adieri ni kata mana pinje ma developed moko, iyudo ka nitiere car free day e streets moko. Iyudo ka oket chieng'no mondo jopiny ong'e ni nyalo wuotho kata kidhi tich gi tiendi. Ok ochuno ni nyaka idhi e tich gi mtoka. Mtoka ok dhi donjo ofis mitiye. Inyalo wuotho gi tiendi, inyalo riembo ndiga. Koro wa create environment, the county government they create environment moro manyalo time gige freely kuonde machalo kaka nderni go eko. Mane iyudo ka nyithindo moko no ndiga moro mar tielo cha, mar wuoche cha. Gitugo godo maber, giringo kanyo. Kuonde moko ma developed, iyudo kata ka ng'ato nyalo biro kata gi thum. Hotel moro nyalo offer kata mana kaka Imperial. To keto chiembe moro mane street kanyo keto tent. Jinyia nyado ji chiemo nikech donjo Imperial bende tek. To ka Imperial biro machiegni gi jo piny e street, aparo ne nyalo bedo enjoyable. Ang'o ma pok apenji ni geto mar wach gi? Now, gima pok ipenja, isepenja gik moko te. To riwruok e teko. Wan kaka jopiny ma Kisumu, warit chike mag Kisumu County. Mondo wajiw dongruok ma ngire marwa governor Anyang' Nyong'o kelo. Kendo gibedo implemented e city ka kod city manager ma en Mr. Balawanga. Mano biro miyo wago ato achiel ariyo adek mbele. Erokamano. Erokamano ahinya. Janeno malo tiba chopo giko mar chieng' ni eri ka ok kamano ibedo koro tiendo maber migosi Johannes Omondi dhogo mok ahinya. En jalnero mantiere koda gi lony mathoth mokalo chiemo dwani bi mondo kodi mbaka jaduong' kaka ne chako tiji sombi nyaka michopo niri mondo mi nyithiwa moko ma samoro neno sura mopogore mar kanjo one manero maber. In fact kikawe moko penji maedi ne nitiere comment moro motimore gazet ne kanjo gi kuma nero wacho ni gin jok machuno ji ni nyaka nind kodi ng'ama nyako kati gol pesa eka mondo mi weyi. Gin gik ma kanjo nyalo gatimo kopogore kada gi magi ma Kisumu. Aparo ne chike mag kanjo kaka iluonge. Mano gima chike ok oyie. Mano ni gima en makosa kabisa. Jomoko nyalo gatimo. Kotime to ng'ene chiro ka chiro be ok kos janeko. Janeko mari. Nyalo na kalo Luanda. Atumisa ni neno ung'eka. Mika iwacho gani Luanda mantiere koda gi joneko. Jodek di maga. Kata kamano Luanda no mantiere gi jok mabeyo. Mogik. Disclaimer nyaka no waket. Nyinga en Haron Otieno chako dogo time kendo chieng' machielo. Erokamano ahinya ne Zerubabel mantiere kamera mokwongo no head of production mar chino ni maneno ni Rameny County odhi e yo makare. Erokamano ahinya bende ne Director City Inspectorate migosi Johannes Omondi ndalo 30 office. Iwinjo gik mosetimo gi magi komo chano mar timo. Ka wachako dogo lugi kendo ang'e ni biro jaduong'. Abiro biro maber ok abe pengo. Bedo gutieno maber. Ok ni hayo maber jaduong'. An good luck gi good telo michano mar biro timo. Nyinga en Haron Otieno.